win, and of course they did it. Wasudu nyako Ramogi kamoiro ni Geoff Bell gi nyawadgi Tim Challen oloyo kidieny mar ariyo mag tuke mag East Africa Safari Classic Rally e kindgi gi derepe mamoko. Thuolo mar ariyo koro dhi nyaka moyo dakika 3. Bell mariembo mitoka mar Datsun 240Z nonyiso kit riembo maber kendo tieko mbele Eugenio Amos gi dakika 3 gi nyiriri 16 ka dereba Philip Kadori otike thuolo mar 3. E chung' mar derepe mawuok e pacho ka, Baldev Chaja omako thuolo mar 5 gi sani kiluwe gi Rajesh Maini mariembo gari mar Ford Escort MK1 omako thuolo mar 9. Ian Duncan gi Anthony Nielsen omako thuolo mar 12 gi 14 kaluwore ka Kel Lucas mariembo mitoka mar Ford Escort MK2 nitiere thuolo mar 24.